Lek mar chwalo jopuonjre mang'eny lai mar somo ng'ere kaka STEM me somo mar CBE nyalo lwar e Luanda poni ok omany resruok ne jopuonjre. Ma en kaluwore kod ripot mar Usawa Agenda moyango ni thoth jopuonjre ahinya to mag skunde piny owacho pod ok tim maber ahinya e somo mar kwano e klese machien. Ripod no yango mana jopuonjre achiel e kind jopuonjre 5 mag grade mar 3 ema nyalo timo kwano mar grade no mar 3. Judith Omondi ni kod mathoth. Lieto medore ne migao mar somo mondo mi orido kanda e skunde mag piny owacho poni pod gin kod lek mar golo jopuonjre modhuro matimo somo ma ong'ere kaka STEM. Manonro yango ni tije gi ng'eny kipimo kod lai mamoko mag somo. E ripod riwruok ma ok mar piny owacho mar Usawa Agenda ma oketa yanga odiochieng' ma kawuono e boma ma Nairobi, oyangore ni mana achiel e kind jopuonjre 5 mag grade mar 3 ema nyalo timo kwano mar grade mar 3. E skunde mag ji giwegi, jopuonjre 3 kuma pare manyalo timo kwano mag grade mar 3 maonge bagni, ka e skunde mantie kuonde jot mag ji ma oringo kowuokie pinje maoko kata refugee camps, mana 7 kuom jopuonjre 100 ema nyalo timo kwano mag grade mar 3. Kirango lony mar jopuonjre mag grade mar 4 e kwano mar grade mar 3, 34 kuom jopuonjre 100 kende ema nyalo timo kwano mar grade mar 3 kaka jopuonjre manyiri okawo namba. Akoro e kinde ma Kenya medo jiwo kit somo mag STEM, jokanyo e sekta mar somo koni nyalo bedo matek ne jopuonjre sina sekondar jiwo laini. We still have a challenge with numeracy, and we think that is a big challenge, given that there is a very deliberate effort by the government of Kenya to position the country towards STEM education. That gives us a challenge to see what we do to address numeracy challenges at the foundation, because that will determine whether we can move the country towards being a STEM education country. Kopogore kod higni 3 ma okalo, jopuonjre omedo lony e somo kendo winjo ripot mag grade mar 3 kipimo kod higa mar 2022. Nyaka sani nus mar klas mar grade mar 3 nyalo somo mawinji gi magisomo. In 3 years, that is the change we have seen. The challenge we have is to go deeper and understand why that change has happened, and how can we use whatever we use to make that change to make the same change in numeracy, and how can we use that to sustain this change so that it is not forth and back, but we can be able to sustain what we have and build on it. We have a foundational learning guideline which has addressed all these challenges and how we can overcome the challenges. So through the guidelines, we know and we are sure that as a government, these learners will be able to catch up. Mana e weche ma otenore kod somo mag STEM, ripod ni bende omenyo somo mag lony manyasani e skunde. E ripod no mana achiel kuom skunde 5 eman kod od somo mar lony manyasani, ka 7 ewi skunde 10 to ni kod masinde mag lony manyasani. We have a huge gap in terms of having functional computer gaps in schools, and that is a challenge not just to the government but any other stakeholder who is supporting this transition, to put in resources to narrow the gap between what we have and what we need to be able to get the ICTs running in our schools as well. Ripodi ni omulo weche mamoko kama oriwo kwan mar jopuonj e skunde duto mapacho kama oriwo mag ji giwegi kod mag piny owacho. Judith Omondi, Ramogi TV.